Kama mak wiye wilgo en ni owadgi ma ng'ane ema ok okwero modoyo be ok okwero mondo owe yanyo Raila otieno ngima nyaka piny ru nyaka chieng' podhi ka iwe ayenje to ji we ayenje from both sides. But Erokamano, Meshak, nikech ing'eyo kik wa discuss ji to wang'i issues manitiere. Samoro ing'e ni komi mandate moyiere gi japiny, in gi obligation. One, you are a representative mar japiny ma kopo ni timo gimoro marach, tiwacho ni oganda ni otimo gimoro marach. So know the bigger representation mar piny. But ok kik wa discuss individuals, wang'i ane to issues manitie. Kopo ni jotelo gi norem ma ok odhi omanyo kata gin bende gigo tie governors law sama gimanyo dongruok, bende gichiwore mar ywayo gik ma gidhi gikalo malo kocha ne jopiny, nikech gigi inyalo kale to kaka owinjo bed ni ywaye kendo kitere piny kun kalang'o ma jaduong' Mark wacho ni kik wakune ni wada kun koso ineno ka onge kun ka? Aparo ni ok wakun. On my side ok ane kwakun. Gima timore en mana niya, jaluo ok ohero madharau. Kata ki in gi iting'o chiemo to ok ni koro nyaka i dictate atim kama, atim kama, kokimiya gimimiya. Ma dangling carrot ni ema jaluo dagi. Aparo ni ma ema mak gi jomoko samoro interpret ni kun. En mana ni jaluo draw line ni kata kikonya to mae kama line ochope. Kikalo line ni to nyiso ni koro itime gi madharau. Koro wanyalo neno kaka watimo kiwan. In bende wan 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 un bende ubed un. To ka ok kamano to jaluo ng'ama ohero welo. Nyi neno ka girwako William Ruto. Mak mana ni pogruok bedo sama koro wadwa go mbak siasa to wadwa tude gi dongruok. Nikech siasa ni bende ok inyal pogo gi dongruok completely. Koro nitie sama political party kata duond bura machalo ODM, for example, okawo nafas mobedo piny mong'iyo niya, wan wan e opposition to ma e gima sirikal temo timo to wan waparo ni ma ok ber gi ka kuonde ma jowa ae kata ok ber gi jo Kenya duto, so nyaka duondwa winji. To ka opposition osekawo position margi mowacho ni wabunge wa udhi vote kama e parliament e wach ni udhi vote kama, nyiso ni ok gikun. Ka de gikun en niya, kata e parliament no de ok gidhiye mit giwuoyo. To kiyudo sirikal ma toke tek kaeto koro wabunge ma use gik ma usekale kaka party, wabunge owuok dhi vote opposite. Mak sani koro wachopo 217 e weche mag mo ma jomoko koro se dine gari ng'awo kalaw di koro gisegonyo ging'awo ka koti. To magi e gik ma wabunge wa moko ne dhi go kura ka jo party gi to osewacho ni gini ok ber kwadhi e route mwadhiye ni. Magi nyaka wapogi gi weche mag development. Ka gitimo kamano to kwergi ok nyis ni gimedo bedo gi tok teko kaeto iwacho niya ni koro mondo mi wayud maendeleo nyaka nikech ere kama wabiro keto go sense mar bedo gi multi party ka sa asaya mogo kura to president en Meshak to ute koro nyaka ulima State House, nyaka ubi usaya kor, I mean, koka gik moko tim to karang'o momiyo wan gi constitution madwa ni gik moko te otim e tung Kenya koni gi koni irrespective of stand mari politically? So ok apar ni en kuna such. Apar ni jowa temo keto niya, we have our stand to stand wa wan gi party wa, in gi party ni. Stand wa e wach mar tax en ma stand ni en macha kanyo wapogore, but ok nyis ni ka wasepogore to koro ka kiny ichoko osuru michoko nyaka kuomwa to ok inyal kelonwa ni nyaka koro wasayi kato mak gini wacho ni kalang'o ok kunie nyaka wadonji kamiwa maendeleo. No, nitiere